Ramogi biro mag Kenya. Ero loso manyasani kendo ng'ato tuo bang' puonj mag lony. Ochiwne duol machopo yedhe pacho kae ni KEMSA. Magikone biro chwalo gi thieth duto ma pacho ka. Kaka jodhieth moni lero piny chopo 64% yedhe komo nyuol. Kwan masani 57%. Kendo jolony weche mag thieth pod medo yango yore mamoko mag komo nyuol mapiyo. Sirkand piny Ingresa ogolo sir mar yedhe mag komo nyuol malony mage ni kendo miyo nyalo chwore kende en owuon jolony bende. Ripod piny owacho yango ni Piny Kenya ni chieng' 14 chopo kare dwaro mar tiyo gi yedhe mag komo nyuol. Nyaka sani atamalo mar mine matiyo kod yedhe mag komo nyuol en 57 ka piny owacho to geto mede nyaka atamalo 64 kochopo higa mar 2030. The impact of I-40 is profound and far-reaching. By averting unintended pregnancies, which are talked about, of nearly 40,000, maternal nearly 112, and unsafe of more than 12,000 cases. We are not only studying the health and well-being of women, but also studying the The UK remains a leader on family planning. We believe globally we need to have a choice. As a mother, as a woman, to have children, at the national level actually does not show where the problems are. So while yes, congratulations again, we need also to be aware that there are parts that actually are lagging behind. Judith Omondi, Ramogi TV.